kanyo abiro awuok matina duogo awuok matina duogo ket pi kuon kanyo abiro nikech ong'e ni kodhi ndara to oseyudo gimoro omiyo mago gik ma koro sani kaka aji manyien ka dipo ni ohero Kenya kendo ohero jo Kenya kendo ohero tije mago notions ma koro onego ochak loko mos tinyalo mana loki through training, through strict punishment ko yudi kata kitimo corruption. Ido ka jo Kenya sani ochiwore, ido ka gikaw kata simo ma gimakgo kata polis ka wasoya to gimitimo polis onge. Ido kata ka IPOA onego mi chik onego migi teko mar dhi e doho giwegi iwinjo prosecutorial powers onego gibedgo ni ginyalo timo prosecution, ginyalo ka polis otimo makosa inyalo kaw ma gitere doho giwegi kaka anti corruption sani nyalo maki mana kaka jo anti corruption ok ochuno ni nyaka gidog e DCI kata gidog kama chielo mondo ginyalo timo ni prosecution gin giwegi. Omiyo mage gi reforms monego bede polis, lakini Joyce ok en giminyalo tim gi ng'at achiel. Nyaka bed concerted effort kochako kuom japiny an awuon ema nyaka ng'e nikech kata sani kata riembo mtoka na ang'eyo ni ka om ni ndhiya tatimo na nyiso polisi watim nang'o iwinjo an awuon ema onego abed gi lokruok kaka ja Kenya kaka ang'iyo polis, kaka adil gi polis, kata kaka watimo recruitment marwa wawegi nikech an ema dhi wacho ni adwaro kom mamron amanye ne joga polise moko achiel ariyo adek akaw pesa na moro tamiyo jatend polis moro to kaw na jomoko. Omiyo gino nyaka lokre kochakore gi one citizen gimwa gombo cha nyaka wan ma wachak tim nyaka obed gi paro lakini en wawishe mna wel ni mondo walamone ni mondo Nyasaye otelne otim reform to reforms bende king'iyo kata mana report manogol gi Maraga nitiere gik mabeyo mondike iye kanyo kabisa mako implement to bende police force police service bro mana lokore with time but ok en gima nyalo timore kawuono gi IG achiel. Yes. Joyce mi thuolo nitie gima wado wacho ka to ing'eni sani wani time ma ji dhi